Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV machiegni e chenro mar Migago magi weche ma wamiyo pek. Mimi nataka kutangazia waajiri wote wa Kenya nikiwa hapa Mavoko. Hakuna kutoza hiyo ushuru, is unconstitutional. Tafuta pesa mahali pengine. Jotend Wiper onyiso weg tije mondo chung'ado osuru mag udi manengogi ogonyore bang' doko ni ok oluwore gi chik. Kuoyo mikunyo e gweng'wa mar Usonga kiwuok Udamai, Mlambo nyaka Ulupi osebedonwa tuo maduong'. Awacho ni en tuo maduong' nikech kata sani kapo ni koth ochwe onge kaka gechewa yutwa man gi geche gichopogo imieri. Jodak Masidundo e kaunti ma Siaya dwani piny owacho chung wach kunyo kuoyo madhi nyime e gwengego. Amepatikana leo asubuhi na inadaiwa aliuawa jana usiku akielekea nyumbani, na pale ameuawa ni kama mita 500 kwenda kwake nyumbani. Huyo makochun jodak ma Kahiro e kaunti ma Kirinyaga bang' miyo moro machiegni 60 negi kendo wit ringrene e puoth kahawa. Erokamano Ramogi miyo bed kode chakruok nyaka giko e weche manyien e chenro ni mar Migago. Nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachako mokuom jod bura mag Wiper kotelni kod jod bura ma Matungulo Stephen Muli koro dwaro mondo piny owacho duok ne jotich omenda manojuogi kaka osuru mar udi manengogi yot bang' doho mar apil ng'ado ni osuru no dhi ataro kod chik. Kane olose skund sekondar ma Kiumbi kuma ne jotelo mamoko kaka jod bura ma Mavoko Patrick Makau, Robert Mbui bende ne oyuorie giseyo piny owacho kuom tok teko ewi ng'eto mar doho. Gimedo ni weg tich mondo chung'ado jotich magi osuru no magikoni osekelo dhier ne jo Kenya mathoth. Mahakama imesema, na ilikuambia nikiwa mazishi kule pande ya Kalama, ya kwamba ile kodi unatoza wa Kenya ya housing levy is unconstitutional and it will remain unconstitutional in a democratic country called Kenya. Kwa hivyo wacha kujipiga kifua ukisema utaendelea. Mimi nataka kutangazia waajiri wote wa Kenya nikiwa hapa Mavoko. Hakuna kutoza hiyo ushuru, is unconstitutional. Tafuta pesa mahali pengine ujenge nyumba zako. Mheshimiwa, unajua tumekatwa hiyo pesa miezi kadhaa. Sasa koti imeamua, wewe tuambie mshahara mtaturudishia lini? Ile mulikata mturudishie. Jotelo mawuok e gweng' mag Nyandwat ma Pokot kwayo piny owacho mondo olok chenro mage kedo kod kweth jokuoge mag jamni e gwengego. Kwayo ma kama obiro tok moko mapisas mag NPR ne negi kod jokuogego ndalo 2 mokadho e kinde mane gitemo patrol e gwenge mag skund primar Nyangalem e Nyandwat mar Pokot. Jotelo mane olose iko mar Pastor Mary Moroto ma en jaod bura ma jaod bura ma Kapenguria Samuel Moroto ne oyango ni kuo mar jamni osethiro chwalo chenro mag piny owacho e gwengego. Majirani wetu si wabaya. Nafikiri wajambazi wachache wamechukua nafasi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wote tushukuru kabisa wale wajangili wachache. Tafadhali kwa niaba ya wamama wote wa West Pokot, mimi naomba amani iwe hapa West Pokot. Tafadhali mimi nikiwasihi, the first prerequisite of economic growth is peace. There is no country in the whole world that developed kama hiyo nchi haina peace, haina umoja. Mimi nawaomba kwa heshima tukae kama madugu, tujiheshimu sisi kama Pokot, kama Turkana, kama Marakwet, kama Samburu, tuheshimu value of life. Kama mtu anaweza wao kwa sababu ya ng'ombe 10 ama 20, value ya life ya mtu haiko kwa chini hapo vile tunasema. Kuyo okwako gwenge ma Kahiro, ward ma Mukure e kaunti ma Kirinyaga bang' ka miyo moro machiegni 60
noyudi konegi kendo ringre owiti e puoth kawa manondao machuok kowuok e dalane. Jalup ruoth magwengego Joseph Muridhi gi dhinjo yango wachni ka jodak magweng'no manopong' gi mahuno chopo kama nokwanye ringre miyono moyang kaka Esther Wambui Mudhike ka gidwaro mondo mi obila otim nonro ewi nek makama. Higa mokalo obila moro mawuok e gwengego noyudi konegi ka koro gidwaro nonro maler ewi nek makamago. Penjo mathoth koro medo nyuolre ewi gima dine mi neg miyoni kaonge gimoro amora manokwal kuome. Omenda maromo shillings 1,500 mane en go noyudi uku ne ka lot kabich mano dhi ng'iyo bende orere kanyo ka ringre otere kar kano ringruok ma Kerugoya korito bero. Kanipatia ujumbe kuhusu kuna mama mmoja anaitwa Esther Wambui aliuawa, amepatikana leo asubuhi na inadaiwa aliuawa jana usiku akielekea nyumbani, na pale ameuawa ni kama mita 500 kwenda kwake nyumbani. Kuna pesa ambazo ziko kwa mfuko yake, hakuna kitu aliibiwa, kwa hivyo ilikuwa kama makusudi tu. Sisi kama wakaanji wa hii area, mimi nataka kusema hii maafa inaonekana kila wakati, sababu juzi tulikuwa last month kuna kijana mmoja ambaye alikuwa askari, alikuwa ameuliwa kwa kahawa. Leo sasa ni mama ameuliwa kwa shamba. Mimi nataka kusema ile mambo inatendeka katika area ya Kirinyaga si mambo mazuri. Ningetaka kusema pia hata serikali wakati inapatiana barua za watu ambao wanauza pombe, watu wa virambu, serikali hiyo ikiangalia. Kapodwa ntiere weche magarita tend arita mabomet kotelni kod komanda mar county Robinson Ndiwa bagero mag jodak mabomet weche arita e gwengego. Kane olose tesendo bila mabomet kamane obagero mo, Ndiwa wacho ni gweng'no osedo fungruok e weche njore ma osebedo kathoth. Ndiwa noyango moko kuom kuo mosebed kitimo kaka kuo mag nyamburko, loso tese mag ng'iyo lowo e tok chik kaachiel kod njore mag yore mag mbui. Jodak mabomet ojiw mondo mi oti kanyakla gi apisas mag arita mondo konye tieko njore e gweng'no. So mimi nataka kupatia ni namba 0724 akaiba bahati mzuri. Juzi tuliweza kushika watu 8 kule Kapkwen. Jana tuliweza kushika mtu mmoja kule Mulot. Wale wanahusika na mambo ya kutapeli watu kwa kuwaibia kwa njia ya udanganyifu. Wote wako kwa cell. Wahusika wengi wakati tunao profile na kuwashika ni vijana wadogo, hata wengine hawajafika hata class 8. Tunashangaa hii ujuzi wako naye inatoka wapi? We are yet to know kiini na wahusika wakubwa, kwa sababu tunaamini hao watoto wanafanya kazi na wakubwa wengine. So tunaendelea na uchunguzi na bila shaka tutaweza kukabiliana hii janga ya wizi ya simu. Na tunataka kurai wananchi ya kwamba waweze kutupatia habari kwa chochote kinatokea kuhusiana na mambo ya wizi kwa njia ya ulaghai. Johale chiro ma kware mantiero Ngai county ma Kajiado bago ng'anyo ka gikwedo tend county no kuom rem choko taka masani giwacho ni ochokore kendo sani koro odino batha paya mar Ngai kadhi Kiserian. Jalogo mamoko uso chiemo wacho ni taka go osebedo ka golo tik marach kendo koro gichich ni nyalo kelo tuoche ni jong'iepo kod jouso. Gimiyo tend county ma Kajiado thuolo machuok kende mar choko taka go, ponono ni mano ok otimore gibiro weyo chulo osuru ne tend county mano ma Kajiado. Tumekuwa tukijadiliana na hawa watu wa county government na wanasema wataiondoa kila siku na hawaondoagi. Tumekutana hapa tukaona imekuwa too much. Tukaenda kwa ofisi yao na tulipofika pale kwa ofisi yao tukakaa tukaongea nao tukaona hawana solution ambayo ni permanent. Hasa kutoka hapa tulikubaliana sisi kwamba tukasema tutasimamisha malipo mpaka siku ile watabeba hii takataka na wakuwe na permanent solution. Sisi tutaendelea kulipa kwa sababu tumekuwa tukiwalipa 100%. Hatukatagi kulipa, lakini as per now vile tulienda kwa tukakutana tulisema kwanza tuna paralyze kulipa county mpaka siku ile watabeba itakataka na wakuwe na permanent solution ya kusema kwamba mpango ndio huu na tuona unaenda smoothly
implementation yake imeanza smoothly na inaendelea, ndio tuanze kulipa county. Hapa barabara gari zinashinda kupitana, saa zingine kunakuwa na accident. Takataka ingine si yetu, inatoka mbali, hata unaweza kuwa ni vitu mbaya zimewekwa hapo na zinaweza dhuru afya yetu. Hizi zile ziko hapa, watu hawezi kukulia hapo. Na hiyo takataka ikiwa hapo, the student wanaokota pesa, hiyo takataka iko hapo, watu hawezi fanya kazi. Mpaka sasa hivi tuliamua tuende kwa ofisi, tuende tukumbaliane, tukasema hatutalipa tena until tutafuta solution. Sisi tumebaki na msimamo mmoja kwamba hatutalipa mpaka takataka hii iendelee kutolewa hapa na kazi tuendelee kama jinsi ambavyo inastahili na tuishi na afya, kwa sababu hapo ukiangalia hakuna afya. Kadhi nyime jodake gwenge ma Sidundo kod milambo e kaunti ma Siaya kwa dul mochung' e rito alwora nema mondo chung' chenro ma kunyo kuoyo e gwengego. Jodak wacho ni jokuny kuoyogo oseyuro nyaka kuonde ma oseikie dhano ka gilodho oko kitundu ma oseiki kendo weyo lela ka gidwaro dul mar nema tend loch nanga mondo mi orure wachne mapiyo kendo konye tieko kunyono mosekelo miero e gwengego. Kuoyo mikunyo e gweng'wa mare osonga kiwuok Udamai, Mlambo nyaka Ulupi osebedonwa tuo maduong'. Awacho ni en tuo maduong' nikech kata sani kapo ni koth ochwe onge kaka gechewa yutwa man gi geche gichopogo e mier. Ng'ato nyalo wuok Nairobi gi mtoke to weyi center to biro korwako bude nikech yore okethore. Ka wan gi liel maiti waloro e wi geche e center kucha to wachako ting'o e wich nyaka ka endi. To en tuo mosechandwa kinde mang'eny. Itemo loso Kalbat kod county government, lakini kokete kawuono kotieko wik achiel Kalbat osetore nikuop lochego ng'eny to dongo. Wasetemo ywak, wasetemo chopo kuom sirikandwa moritowa ka to waseneno ko ok wanyal faulu. Amomiyo ochuno nyaka koro wadhi okang' machielo mondo wane kinyalo konywa. Ok wan against gima timre kaeni, mano margi, lakini gima koro rachnwa kabisa ndara kaka wawuok Sidundo mwachop ka onge ka koth ochwe kata ka in gwendo ni moro gadi dong Sidundo iwuotho gi tiende gi chuodho. Wadwanga ni sirikal ochungunwa gini. Wadak account wadak nga. Yandu wadak kata koyo onge to wadak. Kadhi e gwenge mag Nyatike, jaod bura machon ma Nyatike Eddie Komondi Anyanga okono jotelo moyier e gwenge mag Nyanza ahinya to governors mondo tim machiegni kod jatend piny owacho William Ruto mondo mi giyud dongruok. Anyanga wacho ni gwenge mag Nyanza ok yud dongruok ma oromo nikech moko kuom jotelo manoyier obalo kod jatend piny Kenya William Ruto kendo gisiko mana ka giwuoyo marach kuom e kinde duto. Wacho ni jatend piny Kenya oseloso yo makare macholo dongruok e gwenge mag Nyanza ka bende wacho ni mae nyalo mana chopo ka jotelo moko e gwenge mag Nyanza otiyo machiegni kod piny owacho mamalo. Mano akwa joturo ma leadership ma Nyanza ka mondo gidog chien gi attacks man necessary magitimo katimo sakasa kuonde liete gi kuonde mamoko mondo ji obed gi hera makelo dongruok kendo hera makelo kwe kendo pesa nyalo madhi kuma hera nitie. Sirkal mar Samoei Ruto osebedo gi structure moriere tir mar kelo maendeleo e Nyanza ka kendo ging'eyo kendo moko giseneno. Tok ni kiwacho idwaro kikelo gini ichak iloko ni gini rach. Kikelo gini kia wano kodar housing. Kikelo housing no awan kia ng'o taxpayers kia ng'o mago gik moko konygo piny. Wadhi e gwenge mag Meru, jotelo mawuok e kaunti ma Meru dwaro mondo piny owacho donjre wach bath lowo mar alap ndeke ma Mitung'u ma giwacho ni oyaki ka koro gidwaro mondo mi oduok lobno. Jotelogo kamoting'o gavana ma Meru Kawira Mwangaza, jaod bura ma South Imenti Shadrack Mwiti wacho ni lobno maromo eka 140 oyaki gi johala moko kane gilose kar chung bura ma Imenti South kama ne jatend piny Kenya William Ruto oketo ayanga lab mar weche mbui. Jotelogo singo tiyo gi piny owacho mamalo. Hapa tuko na airstrip ya Mitogo ambaye ilikuwa na 340 acres. Wakati huu ya excellence tuko na eka 200 na hiyo runway hata ukiangalia ukiwa juu utaiona. Tunataka rehabilitation kama vile ya Migori au vile ya Garissa inafanywa na sisi ita open area. Eka zetu ambazo ni 340 zimelala hapa na Mheshimiwa Rais, napenda usikie hii
ya kwamba kwa hizo 340 acres ambazo zimelala hapa, kuna watu matajiri wameanza kuvamia kona. Kwa hivyo tunaomba urescue, utusaidie ndio waondoke, waache hapa. Tupige fence yote, ipimwe na surveyors, iwekwe fence. Kama kuna mtu atakamatwa wako ndani ya hiyo fence, kwanza atoe vitu yake, sababu hiyo ni public land. Nyakora mogiro kamano kuom medo bedo koda e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono okawo yweyo mathin. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Tindo etikoma yana bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arumu yakombwa andi mambi nochote kumusani onomu yakombwa nandi mambi ende nochote byamate anenenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Transfer season ndio hii. Huyu ndiye atanijua. Sirudi, alifikiria itafika. Imefika. Yaani mimi nifanye kazi hii mwaka yote. Advance ananinyima. Kunilipa ananilipa late. Transfer season imefika. Na mchungia Jaden wake anakunywa maziwa, mimi nanyonya strungi. Naamuka asubuhi 5 AM, madirisha nang'arisha. Floor nimepangusa. Bado ananinyima pesa yangu ya mapema. Watu wengine mshapata off, mimi niko hapa hata Sunday nafanya kazi. Haukali ananipimia, hata makalanje siwezi kula. Round hii, mutajua transfer season ni for real. Hata sikuwa mpira peke. Dial *811*272# to get transfer season. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ngani? Ngani tar maka jokenya to tenge to idomoga. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV.
Jatend riwruok motis ni Supreme Council of Kenya Muslim SUPKEM e kaunti ma Garissa odonjone jagoro ma ndiko riwruoge kuom joywaruok e kind jotelo e riwruogno bang' jagoro no golo barua mawacho ni Yusuf Abdulrahman Nzibo pod en jakom mar riwruogno. Jakon jagoro ma SUPKEM e kaunti ma Garissa Dego Himan wacho ni Nzibo ne owito ka higa mag 2017 gi riwruok mar National Governing Council kano cholo wacho ni doho mar kwedo ng'eto ma kamano, to kata kamano ne ng'ur ne owit oko higa mag 2023. Jotelo go dwaro ni Attorney General Justin Muturi odonje wachno. In 2017, SUPKEM NGC suspended the chairman, Yusuf Nzibo. Mr. Yusuf Nzibo went to court to challenge the decision of NGC. Since Mr. Yusuf Nzibo went to the court, the Registrar of Society declines to update the changes in the leadership as approved by the NGC, where Hassan Olenado was confirmed as the chairman, citing the court case. In 2023, the court cases were dismissed, and the registrar confirmed the team led by Hassan Olenado as the correct leadership of SUPKEM through a letter SOC 10997. In September 2023, without any reasons, the registrar changed again the files in her office, making reference to Yusuf Nzibo as the chairman. SUPKEM went to court to challenge her action, and an order was issued restraining the registrar of interfering with the leadership of the organization. Hii ni mambo ya kugonganisha na kuleta vetina, uhasama na chuki baina Waislamu, na hiyo haivai katika Waislamu, na hasa ofisi kuu ambaye Wakenya wote milioni 50 wanaamini, ambaye ni ofisi ya Registrar of Society of Kenya. Na hiyo ni dhulma kwa inji, ni dhulma kwa viongozi vya dini, ni dhulma Waislamu kote nchini. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare pinje mag Rome e piny mar Italy boma mar Rome, kama William Ruto geno ni dhi chopo romo mar jotelo e piny Italy e twak mokelo kanyakla piny Italy kod pinje mag Afrika. Twak mathur mare en daraja madongruok mokelo pinje 20 mag Afrika kanyakla, keloso matute weche mag tiyo kanyakla, to kebedo kod chiemo mathoth, uchumi kod gedo, kod weche mag arita kwe morochore kod kweth njore. Ruto kaka jakom mar komiti mar pinje Afrika biro golo twak e rito lokruok chal mar kor lwasi kod weche mag teko. Kiwuodho nego ni jatend piny biro moko jatend piny Italy Sergio Mattarella kod Prime Minister mar Italy Giorgio Meloni. Twak mar Ruto kod Mattarella dhi gedo e winjruok tiyo kanyakla rito alwora, kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi, pi, somo, thieth, teko kod kido. Ruto biro bago twak kod bengi maduong' mar hola World Bank kod IMF, twak ewi manyo kwe piny DRC kod South Sudan. Wakenya 15 mawuok e kaunti ma Kericho yudo sir mar somo shillings milion 7.6. Sir mogol kod jaod bura mar kaunti no mar Kericho man ma Wakeni Beatrice Kemei kokale gucho omenda mar apisi jaod bura mar kaunti no Ngaf. Kane oloso kod jofwambo tok chiwo sir mar somo ne oywago kwan Wakeni ma itamo dok e skul tok konyore, ka okwayo oganda mondo omiyo sir Wakeni go. Okwayo mondo omed kwan omenda michwalo e agulu mar Ngaf mabiro chiwo thuolo mar chwalo dongruok e kor gwenge. Nikaomba shule Kapsoit Secondary School na nikafanya interview nikafaulu. Sasa nitachua ndiyo shule. Watoto mama analea. Sina shida na watoto, nitasoma. Mama atalea watoto. Ni form 3 ndio naingia. I have hopes that in 5 years to come or 3 years to come I'll be someone in future. I'm encouraging mothers like me who had loose hope. I stayed in marriage for around 4 years. I had loose hope. I'm encouraging mothers who are outside there. Please come out. So if we have more allocation, and that is what we've been pleading for, I'm sure many will benefit from this program. And I will ask many other partners to help me. I'm really asking the NGOs and many other partners to help me support these girls as they go to school, as they go to universities, and I'm sure they will change their families. Education is a game changer.
weche mag tuke mag